Seche ma bende oganda pacho ka endi dhi nyime kod dhialo nyasi mar Pasaka, mor kod ilo koro to kwako kar dak mar nyithind kiye ma bende ong'ere kaka Home of Glory Alone manitiere sub county ma Seme bang' yudo chiwo mar gige konyruok kowuok kuom Mama Ida Odinga. Chiwo makamano ero notere kar dak no kod migosi Richard Aya ma bende olero kaka ne gitwa kod Mama Ida Odinga motelo ne nyasi mar Pasaka kotenore kod konyo nyithinde kiyego eko. Migosi Aya olero ni kaka jotelo ok ginyal bet ka giling' ma ok gikonyo nyithi kiye makalo e chandruoge mopogore opogore pacho kaendi. Nyithindo go eko nokawo thuolo makende mar goyo erokamano ne Mama Ida Odinga kuom parogi Kachiel kuom jotelo mag Home of Glory Alone, migosi George Otieno Owino be ogoyo erokamano kokwayo jomamoko bende koyie to konye siro nyithinde kiyegi e kinde ni eki. Ogoyo erokamano ni Mama Ida Odinga kuom donation mochiwo kae maduong' e Pasaka ma on godo ma Easter ma 2022. Nitie seche ma ji omoka gi siasa to ok ipar ni nitie jomoko e society manga gi chandruok kaka nyithiwa gi. Daher goyo erokamano ni Mama Ida nowinjo ywak mar director mar Hoga kod nyithinde kae mochiwo ni erokamano ahinya. Daher mar wacho ni wamor ahinya gi tim ma Mama Ida otimo mar paro nyithiwa gi kinde machal kamagi mar Easter bende kendo kuom gima wadilgo en nyithi kiye. Wan gi nyithi kiye 80 masani waseketo program marwa mar feeding program. Watimo ka feeding program to wapuonjo nyithindo gi, wamiyo gi kaka pi maler ma gimodho, wang'iyo negi kaka ngima makiny. Koro walamo kendo wakwayo osiepewa mantiere e Kenya gi ma pinje maoko ni gimed mana chung' kodwa, gimed konyowa kaka jotelo be konyowaga mondo ngima nyithindogi kiny mondo change mondo konywa. Tim machal kod ma wakwayo ni mondo odhi mbele ka wakonyo nyithiwagi kendo ka wainua community ma wantie ni mondo wating'e malo kinde ka kinde. We are so happy, we are so grateful for your concern to us. Thank you, Ma'am Ida. Thank you, Ma'am Ida, for your food donation. God bless you. We love you, Ma'am.